Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Birthdays gin achiel kuom gik ma wakala e piny ka. To ne thuondi kaka Omari Nash. No. Birthdays ok en aena odiochieng', en okang'. Mae kinde ma waketo gik moko thenge, waketo ngolo, kendo wahingo tich matek ma wasebedo ka watimo. Kama e gima watimo wang'ni. Siku yako uko ready? Ngeso tarik 26 dwe mar 7, yore duto chomo Game Changers Lucky Summer. Kama wadhi interrupt normal business to mana e nying achiel, Omari Nash. Awone mano nyuoliga, happy birthday. Ikri ne nyasi mar hingo odiochieng nyuol mapokone e piny Luo, ma ikelo ni kod Gala Empire Entertainment. On stage, legendary poet rumba maestro Omondi Ngoe, Sakaja Dimple hitmaker Uncle Eddie, kachiel kod jothumbe moko mathoth. Dhi ketie wi koki kod ngolo namo yiech nyaka che. Kadonjo to en mana shillings 100. Ongera. Tarik 26 dwe mar 7, kwa wacha happy birthday, wawere gi duol, wamiele kendo wamor kanyakla. Oteni okeni kod Luo Trending Nation mopandi inyenyo elela. Happy birthday, Omari Nash. Omari Nash. Nadi, Omari Nadi. Ero kamano nyakwara mogi machiegni ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Kawuono pod wan kaendi kuma bende iluongo ni Car Wash In. Wadwa ni bende wawinje achiel kachiel kowuok kuom Otamo Wang' Mogo ma bende en MC mar Odongo Swag. Wawinjane ni to owacho nang'o kanyo no endo. Nitie weche mang'eny ma bende wan kaendi gi Salenya ma wadwa ni to wapenje achiel kachiel. Salenya, ing'eni sama wendo pok obiro kama mwanyalo kuoth nyaka wakuodhe. Yes, mana kaka winjo ka Omari wacho kanyo, kawuono wan kae gi Otamo Wang' Mogo kendo ma iluongo ni joint interview. Mwadwaro ni mondo mwasase gi penja achiel ariyo adek ka wang'e anene to chalo nade nikech kwang'iyo kuom MCs mantiere ya Jawa kae, inwang'o ni MCs osebedo katimo giluongo ni migration, inwang'o ni ng'ato wuok koni, ng'ato dhi koni. But king'iyo kama ng'ang'a koch inwang'o ni this one man mango kawuono inwang'o ni osekaw kinde manach kacha kapoko omiye sab. Koro nyalo miye mana nyiso wani siri en mane. Ogonwa mbakane. Kasto part moro ma bende akiani imbi se winje. Nitie jok mang'eny ma wacho gi korka lenyo kone cases osemako gi ma serious. Akiani mano be wapenje koso wapande kama. Mano to wanyalo liedho ne liedha gi malo en mana ni koro ng'at man nigi responsibility mar duoko mano to koro doko dosi. Otamo Wang' Mogo osedonjo nyakwara moge kendo Salenya. Yes. Moko tamo. Nyikwa Jehova mae chakruok mar mbaka marwa. Konenia. Juice moneno orwoyo no emitieko go interview koro yo mamadhe no toro.
Yes, nyikwa Jehova mana kaka ineno kar kaeno ma iluongo ni LTN kaachiel kod Salenya TV kendo wan gi joint interview kawuono wagoyo mbaka achiel kachiel kod MC miluongo ni Otam Wang' Mogo. Ang' nonyiswa nyinge maybe kuom jogo mabiro nene e wang' jowi mar Salenya mapok ong'eye gi jogo ma olimo kawuono LTN for the first time. Wabiro chako mana gi kanyo. Alafu to biro bedo mopoto maratari kete mana kae, make sure ni subscribe LTN, make sure ni subscribe Salenya TV. Koro Otamo ka ok wakao kinde malach, maybe wanyalo chako tu generally ichak no mana gi nyingi kuom jogo makawuono eka korka giwinjo MC Otamo. Inyalo nyiso gi nyingi, dala, background history mari matin. Okay, gi nyinga mong'ere mokungo machiegni uru ondo wambek kanyakla poka moso mari kasto poka moso Salenya kairo ja kamera bende auru ni mos Mario Dhine koro gi nyinga iluonga ni Gilbert Okech Omondi to nitiere nying ma bende nomiya mar dala to mama unyalo chaki iluonga ni Waren mama ndo thoth nyiri mohero luonge en nying mopondo enok ong'eye enok miye ng'ata kasto an ja Kano Kobura one the family of 5 to an ja Kano an nyathi mar adek. Ber kanyo maratari. Otamo dongo niki dongo maybe inwango ga ni nitiere expectation mag familia, inwango ni ng'ato family nyalo gombo ni chieng' moro bed pilot, obed japuonj, obed professor. Maybe kamoro sepenje penjo ni lakini inyalo mana dok inwonwa kae ni for the first time ni ere gimane ong'iso Otamo kata omiyo Otamo oweyo tije gi duto te motamo ne koro yiere mana kuom MC makoro go nyaka gi sani. Mokwongo an kana somo an achendo kabisa koro kang'e ni wiye mane pek ama koso an mana chwera kamano koro an to kadongo minwa nojawachona ni wan wadongo kwang'e Nyasaye wan wadongo kwang'e Nyasaye koro kinda piny gi koso pesa nyalo miyo itim gimoro ma jonyuolni nok nyal morgo. Ano, insodi temo wache ne jonyuolni ok mor gi gimitimo. Itimo gima contrary to their expectation. Gisani nyaka gibed mamor. Nikech an e umbija taya. Koro sani nyaka koka biro tich wan nigi chiem kanye. Koro gisani to koro ineno Salenya Umari. Piny ka eri kuongo inyalo chako gimoro to anyuola nyalo pingo samoro osipegi moko nyalo pingo nyaka japuonjni mapuonji nyalo pingo osipegi nyalo pingo samoro leseni ka in e klas idwa ni bed engineer idwa ni bed daktari idwa ni bed kata mana public prosecutor moro to in owuon iamua wacho ni ka en gine midwa timo titim gino koro mari piny ka kuongi many pesa sama nyuola pingi mago to ng'ol kuinga kuongi many pesa sama nyuola pingi kuongi many pesa kise manyo pesa anyuola biro luwi kende gibiro mana biro kende yumno sama ionge pesa ok ginyal ng'eyi koro kuongi many pesa gibiro mana luwi Otamo sani nyalo wacho ni ng'ama nigi pesa ok wacho ni an go lakini an gima nyalo romo bil ok nyal tama chulo iwinjo bil ok nyal tama chulo generally wanyalo wacho ni rate card mari sani chalo nade like event kama rate card ni chalo nade mewacho ni an to sani okanya tiyo ne alofu an sani okanya tiyo ne 5,000 an sani okanya tiyo ne pesa mane mokinya tiyo ne sani e event mano kowe okanyal tiyo ne siling moro 3,000 okanyal tiyo ne 2,000 1,000 I'm sure achako ga 6,000 5,000 5,000 nikech ang'o nitie gimoro ni service provider sama ng'ato luonge arus
ng'ato luongi event mopogore opogore. Ing'e nyaka ing'i kaka inindo, kaka kichiemo. In service provider. Mari kata in gi gisetim in service provider. Manyiso ni kikawo 1,000 ang' nininde laro. Wache ni it is around Kisumu kumibeze. Kumabeze. Kumabeze luore be osiep mane kinda kodi. Luore osiep mane kinda kodi. Kinyisa no mari dhi mak na dalawa kuchan kama. Okabichaji. Antie tiji moko matimo ma wenya ka pesa. Nikech ang'e maber ni sami itimo gimoro koro ka en jatiyo gi wiye oti gi wiye mondo wang' otimre nade oorni. Koro nitie gimoro mitimo mondo ilos osiep. Ing'iyo ni Omari ni wan godo nang'o, ng'ani wan godo nang'o. Ng'atni ng'atni atiyo kode kama. Okinyi ne ng'ani osiepni ma Felix koluonga nyaka timne kama. Sala nya diligo nang'o kiwango ma kama. Ajawaka. Usebedo gi cases mang'eny ma ji wacho mag lenyo. Jokodongo ka wacha. Koro mano to nonego penj jatendi to in ema in ka. Koro imbi nyalo konowa kaka inene kaka iwinje. Atumio ywak maybe wanga jakolando ng'akia kevo makawili jose ywak. Gimang'eyo e thum ka iwacho lenyo donge. Lenyo tiende ni en sampling koso en sampling dong. Koro kifil ni samoro ng'ato kawo wachi, ng'ato kawo tune ni, ng'ato kawo ang'o iwinjo. Manyiso ni in owuon onego bed ni ka wachino ber adier onego bed ni ihit kode. Mano number 1 iwinjo. Dong koko claim no kawo thumbi onego bed ni in owuon manigo eno itimre nade ise hit kode mabende inyalo ng'ado 400. Mano number 1. Number 2 onge ng'ama wero gima te pok otimre nade ni pok ower iwinjo. Ng'amo osewero gima ne pok ower en mana ng'awa Otieno Alok. En mana wero thum mane pok nower kumoro amora iwinjo. En mana wero thum mane pok. Koro idea ni nyalo bedo marom gi ng'ane, lakini ka en jathum tiluor ni anio kika gol thumno en mar Omari, kika gol thumno nosewer gi ng'ane ibro drag chien nikech wan watiyo mondo wager dala. In inyalo tiyo sani mondo iger dala iwinjo. Kata mana ja gospel isewinjo ka ja gospel ywak ni ng'ane okawo thum. King'eyo ni koro gospel kocha to koro gisavo master achiel but inwang'o ni koro kodok e secular koni inwang'o ni nitiere hera, nitiere ng'ato motur chunye, nitiere koro inwang'o ni ginene lines kata sectors ma ginyalo mulo ng'eny molore gi gospel kocha. Gospel kocha en nyaka imul mana Nyasaye no inwang'o but koni tinwang'o ni topics odhuro. Nitiere mana ng'at moro mokuyo neno seche moko ken mar liel pod inyalo loso thum about that. Nitiere ng'at mowe nitiere ng'at manie hera mamit ne maratari. Koro inwang'o ni koni nitiere varieties of topics ma ng'ato nyalo tako. Kocha en jawar kende. Kocha en jawar. Koro kiwero gik mane pok ower. One inyalo wero wakelni gini kaka maeri. Sani onge ng'ama go thum mondo timre nade mondo kik ohit dong mana adier. Koro jok mani mbele ok dwa duogo chien. Joma ni chien bende dwa biro ang'owa dwa dhi mbele. Koro an kia idea na mondo maybe wach lenye ni bed ni siji oonge otimre nade. Idea nyalo bedo machal lakini kaki kete thum inyalo kawo kata mar ng'ato lakini kaki kete ema nyalo miyo ng'ato deliver iwinjo. Inyalo miyo ng'ato deliver. For example, Kevo Makawili nitiere thum manowero ni ong'eyo nyono. Minyon mos dong. Then
Odongo kane ogolo Linda mane mano hit. Manyiso ni words are the same. Words gin the same. Ong'eyo nyono. Eh. Ng'ama ong'eyo nyono mos. To koro mar ng'ama no hit dong mar Odongo. Nikech ang'o? En ng'ama Delivery. one inyalo bedo gi thumbe mabecho to ok nyalo ng'adi. Inyalo wero message to ok nyalo japikipiki ok nyalo go fuel mondo obi omieli. Manyiso nang'o? Isekete pachi ni yawa an adwa na wer kaka ng'ane ne wer. Koro kipacha kaka naneno mondo maybe wach lenyo ni rum, maybe upcoming artist ng'eny. Koro sani nitie joma nigi thumbe mabeyo to inyalo ni itimo launching thumbe ni otimo nade onindo mi ng'ad kek mi chul jothumbe thumbe ni pod drag chien. Koro an awuoyo kipacha kaka otamo Ni mi ng'ade kek. mi ng'ad kek misaji mondo kik timre nade kik cham mondo obi ocham kek ni dong. Koro an ok atamore, an adwaro ng'ane ng'ata ber kendo an ng'ama nigi chuny maber namba adi. Koro what we can do en ni jothum man malo ging'ere nade to in ema in ka ikono ne jothum man malo. Odongo swag. Ni sawa wan gi we awach ni ma ng'ato nyago ne fuel at least ka dhi miel mabet ni gi ang'o mabet ni gi ji Fredi dhano nyalo miel donge Elisha Odongo Inda donge Musa Jakadala Emma Bokoth gi Amiso gi Uncle gi Uncle Lady gi Uncle Lady. Kora loro list no gi kanyo kadwa weche mang'eny list no rumo gi kanyo koro ng'ane ka production wuok marach ng'ane bed koni itimo no production ng'ane mango yai kanye production koro artist madongo donge onego bed ni samoro kech thoth upcoming artist ging'eny gi thumbe thum wuok pile ka pile. Ing'eni Kenya ka wan gi jothumbe 5,000. Iwinjo? Wan gi jothumbe 5,000. To ma IBC oselando gin na 10 ma nyisigo. Odongo, Inda, Okoth, Kevo Makawili. Elisha. Nang. Kevo Makawili. Ni sawa tu. Weketo wache dhoga gimoka timo nani? Gimoka wacho. Papa Tipong. Papa Tipong. Bwana, luore ni donjo gang'o. Omari adeno kidhi amukisa jero. Kata mana Aquino bende at least otemo. En female artist. Ko nyalo package herself maber. Aquino nyalo. Wani uona Aquino mara nyuko package owacho ni ko nyalo package herself. Nyaka ni wuo maber lakini karo. Ni Aquino package herself. En niya. Aquino wer maber. Ower maber. Mano semecha, ower maber. Koro artist ma akwanogo at least IBC oselando gi. Iwinjo. Gin thumbe gi osedonjo it jopiny. Dayo moro nyalo kwayogo, mama moro nyalo wero, iwinjo. Mondo mi iwuoth tiwinjo gi go thumi itiyo. Koro what I can do, gima namiyo gi example moro. Ne an upcoming artist, tang'e wer. Ama asetemo manyo hit to tama. Jothum madongo makwanogi. Koro gima gitim, gibi e ground. To iwacho ni yawa Omari nyalo ndiko wer maber. Uncle Lady nyalo ndiko thumbe mabeyo. Donge? Koro Uncle Lady ni okawo thumbe negi
wacho ni higa ka higa udwa timo launching didi. Koro inda onyiew wende kuom upcoming artist ang'owa matindogi mondo koro in idong' adong'a niya undiko ne joma dongogi to joma dongogi chalo ka gima giwero iru. Iwinjo? Tichamo. Koro kobiro waro thum kuomi to nyaka ang' ochudi. Koro iwacho ni yawa an gi thumbe abich. Donge for example watiga amiso jagolo thumbe mang'eny dong. Listen amiso nigi thumbe 10 en gi 25 donge. En gi 25 donge. Ok awacho ni amiso ok hit, onyalo nyala hit lakini en niya poko hit. Amiso bose hit. Amiso ber. Bose hit. Amiso se hit. Amiso no hit. Ne koro. What we do? Obiro to owara ng'owa. Okawo thumbe. Onyisi ni bwana Omari an gi launching ka. Inyalo golo pesa adi thumbe adiwa? Thumbe abich. Thumbe abich yudo ka en bende osewinjo gi ma right man mare. Osekagwa mowacho ni bwana ober. Kaw ma. Tidhi chula pesa adi. Iwinjo? Koro ng'ato nyalo wacho ni miya thumbe ga chuli kata mana 200k. Okibithagori Omari ka in upcoming artist. Okibithagori ni ndiko. To iuso ne joka tichamo. Ichamo in gi pesa. Iwinjo? Koro mondo mi upcoming artist owe simp mang'eny. Kineno kaka upcoming simp nie ginene simp nie WhatsApp ni please subscribe to my YouTube channel. Ichalo ng'at moro mapeti makia gima timo. Iwinjo? Koro let's say ni inaia you launch ji aboro. To ginyiew thumbe go te ginyiew kata mana thum at 200k. Iwinjo? At 200k. Ang'o ma moni mewo? Ok ing'eni seche moko upcoming artist to nyalo bedo gi yot mar uso thumbegi ni mar thum to gisetimo to seche moko ok tim maber. Ginyalo gombo ni thumni to ka indo wero seche moko ji nyalo miya attention to my creation mara. But koro shida nyalo bedo ni odongo swag. Be in ready mar dhi nyiewo thum piny? Inda be in ready mar dhi nyiewo thum piny? Iwinjo? Okoth Jarapogi be in ready mar dhi nyiewo thum kuom jok maya pinygi. Koro kanye ma seche moko shida nyalo bede. Salenya apani gimotamo wang' mogo wacho. On the other side amba winje nikech it is happening in Tanzania and they are doing very well in music. Ma kata kopo ni igolo video tiyudo konde kachicha ni music written by iyudo and anapuonjo ka drama. Inyalo yudo kan kata gi skundi 4 mapuonjo drama to an the writer. Iwinjo? Kendo yudo ka joko kalo dhi national to gi recognize ni the writer is so and so, director en ng'ane, choreography, but wani ajawa ka to wadwa nwa own. Ng'ato gi mare. Iwinjo? Matija no nitie ng'ama is so good a music. Iwinjo? Part mane wer. To nitie ng'ama ndiko wero mera to yo mowerego raj, but omera message tiwinjo omera ng'ani nigi message, but koro delivery mondo mi ji omiel onge. Koro me mwawacho niya instead mar dhi pong'o side achiel mar wer kocha, un koro beduru jondiko. Inyalo ndiko. Itimogi ng'ato timo gimoro amora mondo oyud ang'owa, mondo oyud pesa. Iwinjo? Sama ang' ndiko thum maber to Omari wero, I feel proud nikech mana en ang'owa, idea ni pesa bochuli. Pesa bochuli. Iwinjo? Ayo kibeda upcoming artist moro ma samang ng'ato trend gi thumi iseluongo LTN. Igolo drama. Isegolo drama. Ena iwinjruoku kode. Neno gimomiyo luongo LTN chabiro. Ng'ato trend gi thumi to inonge gi mise benefit. But aparo ni koponi ati inda no sechwadi down ni moro min in go. Ok nyawuoyo. Ok ng'eni structures go to koro Omari mondo mi gibed in place inwang'o ni koro psychology kata perception mar jo ajawagi. Koro nyaka jogi lok pachgi mondo gibed jok manyalo acknowledge ni thumni ero anta were uhero mit, lakini ng'ama nondike to en Omari Nash. Iwinjo? Giving those credits apart from pesa cha nyaka gini bed ni nitiere source mowuoke. Koro ng'eni lenyo wuok ga nikech awinjo ka otamo wer mamit wayo gone mamit
to wayane no moro ochielo na juogi ma wero go wer moro ma wer no dhi iwinjo but ok ada acknowledge niya waya mora momiyo juogi okelo na wer mohitni to waya ni tagolo kuom Otamo kata Omari Nash mane kama lenyo wuokega mane mabedega go gi shida kata gi artist ok ni lenyo no to rach nikech sampling to nyaka bedi lakini acknowledging niya creation ni ok en original content mara nitiere kama bedo inspired have been inspired by so and so and so to create now this masterpiece makoro jogi ohero ne iwinjo yeah apa ni gini nolos gi joanglawa machon mane on gimoro amora ma kata yudo ka jaband ne nyalo bet ni wer in fact ok en kata joangla kata jobenga ne wacho ni kopo ni nyalo wer band mar ng'ato to chuno ni wer no title nyaka dhi mana gi wuon band chon sani tinyalo yudo ka ng'ato jaband golo thum but chon kani golo thum e band ng'ato to nyiso ni sami golo CD to nyaka obed mana e title mar wuon band Omari gino chon inno kata mana chon for example chon thum ne nyalo ng'ato nyalo ji ne nyalo rado koro ka ji orado let's say ni warada e town koro kwarada e town to ang'e let's say ni an gi keyboard ng'at machielo nigi gimoro ng'at machielo nigi ong'e wer inyalo bedo ni ng'ego keyboard tikia wer ama nyalo bedo ni in gi keyboard tikia wer tigo ikia go piano be koro kanye mane ji riwore to loso bana diwa bana chien kamana kaka be thoth ji mang'eny notime ng'ato kaka Onyanga Lemo album mogolo mar Thuluro Chamiel kapod e ngima koro Onyanga Lemo gi notime ma bana koro bede nying wuon keyboard nying ng'ama nigi keyboard by then keyboard ne yudo tek koro kata mana sani still ok en late wanyalo timo niya wagine tim gino mondo gini dhi kwe gini dhi kwe logi kon jogo ni wadhi break wakao commercial break matin waduogo nyikwa Jehova wan kae kod Otamo Wang' Mogo. Otamo Wang' Mogo en MC Otamo Wang' Mogo en MC ma ka Odongo Swag maniluongo ni Nyowila yes kendo wago kode mbaka ka mae mbaka ma affect ajawa kata mbaka magero i ajawa ka koro keep it LTN keep it Salenya TV waduogo after commercial break. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes nyikwa Jehova waduogo kendo after short commercial break koro ing'enya kana dojne gi toothpick avero mari nyaki lani nyaki chamo no an ang'ama kopo ni ogolne gimoro matin tayie. Otamo Wang' Mogo owacho ni weura spoilu koro an bill ma an go en mana mar ja kamera otherwise modong to Otamo Wang' Mogo osot ber kabisa. That is so good. Congratulations baba pesa ber ang'ama muomore kan go anyalo nyieo ni kata tudo an kan gi pesa penjo jo mong'eya chulo no gime chulo makiko wachi but chulo achulo gimoro
Yes, nyikwa Jehova, mana kaka iwinjo no, wan gi short commercial break ama ne wateme mondo mi wagajre gi dhok lichin kanyo. Bang' tieko gajruok ma kagi kacha, koro waduogo kendo wadhi mbele gi mbaka. Wan kae achiel kachiel kod MC Otamo Wang' Mogo, mae MC manyo Willa Band, ma otelne kacha kod Odongo Swag. Wan kacha e mbaka mara the copyright kata weche mag lenyo ma osebedo ka hinyo sana jothumbe mago manie Yajawa kae, nikech inwang'o ni ng'ato bro ywak loka cha ni wacha moro winjo ka e chande ma ng'ang'o dhigo, weche ga moko adek kacha ba winjo ka inda chande okadhogo e winjo gik ma kamago. Koro watemo mana go mbaka mondo wang'e ane ni ere kaka wanyalo yudo solution mag gik magi mondo odok piny, mondo at least yeah. Gima natemo wacho en ni ng'ato kaka ywak no to ok bi konyo Omari. Kapok iwacho ni ywak ok bi konyo, in ma in e band mar Odongo Swag, be isewinjo thum moro mi believe ni thumni to kawo kuom ng'acha? Asewinjo. Be isewinjo thum Odongo moro ma kata imi wacho ni jatenda to kawo gini kocha? Onge, an pok awinjo. Okawo nang'o? Okawo notako. Ineno wanyisi gimoro Mari. Ineno kwalo thum en niya. Omari nowero nya Ugenya donge. Koro kiwero nya Ugenya en ni iwero wendno te kaka ng'ano nogole no te from kako chake nyaka piny. Nyaka kuma ofuole, nyaka gi kuma ochoke ng'ato. Mane kuo. Pok winjo kata mana thum ng'ane Kasela. Pok awinjo. Makata ng'ani nowuoye yawa niluonge ni Agori Kasela. Ni winjo thum? Ineno thum en kaka ikete Omari. Thum en kaka ikete to thum ben. Simbotho. Iko Friday Simbotho. Koro ai story mang'eny. Gima nyaka ing'e niya en ni thum en ni kaka ng'ato kete. Samoro be inyalo bedo gi ni thumi no ber. In nigo to ok otimre nade? Ok otrend. Penjri ane nang'o mo ng'acha to kowere to trend. Thum en ga mana part matin mar thum. Ema nyalo miyo thum But hit. ng'ene gima pod kethonwa en gima kata in iwacho ni nikech ibet kati tamuri admit ni yawa jatenda ta siwinjo thumbe moko adek kata ariyo kata achiel ma bende odwa chal gi mar Dong winjo ka wacho ni odwa chal. Manyiso ni thum chalre. Dong giseduogo kenya ni odwa chal. Koro thum en thum mito Mari. Thum mit luwore gi kaka ikete. Teni lenyo nitie lakini koro style milenye go kore nyalo bedo nopogre. Nitiere ng'ato nyalo ywago waya. Donge? Koro kata ka ng'ato no ywago waya. Koro komiye ni sawero kare ka wachi no mondo igogo thum manyien mondo ichak itimre nade iwer bok inyal. Ana feel ni ka ng'ato okawo thumi kosegole ni indogo e studio record mondo mi prove go ng'acha wrong. Iwinjo? Kinde mane ywaruok nitie kind Emma gi Kofi. Ang'o mane Emma otimo? Emma went and record back. Dong nodhi record thum dhi Siaya. Mabe koro machacha ok do wach ni Emma nowero Siaya. Macha Emma koro nowero Adede. Koro thum dhi Siaya nodhi wacho mane ang'o? E climax mar thum cha. E climax mar thum cha. Ineno piny ka Omari. Inti matimo Mari. Westrago ni Omari timo gicha kama oyatim. Mane gima osenyo ji mang'eny. Inti Mari kata rach. Ntie ng'ama ok wer message to dhano biro biro. Ntie ng'ama bende chano duolen go onjiri ya kurito ok ditimre nade? Ok di miele. Ang'o matimo? Either sani podi. Inyalo wero maber samoro sani podi. Koro sani eri ing'eni sani gimomiyo obudho kapok winjo hit. Album full. Iyudo ni ng'ato hit gi album full. Nikech ang'o? Emma no hit gi album full. Donge?
Inda bende nohit gi album mar Nyakisumu Karateng cha. Odongo bende Freddy nohit gi Ngima Miyiero. Ngima Miyiero, which means ni Ngima Miyiero nok mit kende album no. Ne en gi thumbe moko. Odongo the same. Odongo kane golo thum nong'e ni Nyasembo cha madhi hit. To chwade gi nyindo dhi mo papa koro anageni papa. Maiso niya jogo te noko record thumbe adi achiel. Gimomiyo sani pod biro bedo matek kata mana tok higni 10 en ni Jiwuok e thum achiel. iwuok gi thum achiel. Achiendi miwuogo ni bidwa ni chak pango so chak rwako design iwinjo Awinji. Ing'eni ya ng'isi samoro ing'eni ya Omari Chak manyo pete. Ichak yani Thum te en achiel. isegolo thum achiel. Thum achiel ni ok awuo marach an gin osiepega te. Thum achiel ni thum idwa serogo. Thum ni idwa manyogo dayo. En achiel. Thum ni idwa gedogo dalau. Thum ni nyaka itim luxurious life gi moko. Thum ni bende idwa kete nyaka sunga. Thum achiel idwa pango go show the whole night. Thum achiel mane gimiyo biro bedo matek nikech ang'o sawa for example joma oit sani last year thumbe nowuok mang'eny. Papati nowuok, Othicho nowuok donge, Mondi Wudo Mbei, Uncle Lady donge. To gimomiyo gimopo Elvis Kadori bende. Koro gimomiyo pod otamo gi dhi mbele en niya kaka nogolo achiel no ne giwuok kuma ne gibeze. Ing'eni nya bedo ni gocho Kisumu to kaka iwinjo ni mari moro osewuok Lawe Nairobi. ila thum Nairobi iwinjo not knowing that rito in case Lost fan base. in kata in gi thum achiel gocha kumi goche no we simu ma koro timre nade simu oluongi iwinjo we simu ma koro luongi ni bana wadwari client ni bana wadwari kuma kama inyalo we marwa masani gimomiyo iundagi ni notimo maber en ni ienda was lucky iundagi ni owuok ni to dhi record ne en gi Kismat en owuok kamano. Freddy hitting ne Freddy ngeno hit gi thuon gi teko ne yani maisi ni struggle mane gimino ka pod gibiro chamo. Elisha the same, Odongo the same. Maisi ni kodongo chako thum chin kucho to odugo hit 2020 ipani thumbe gadi mabe nyara gweng no golo karango see it was a hit beni nene kata ni osechako pango show and by then dong ema gine mane gin the top. Thum ni winjo karango iwinje karango dong pod nen dala Nyara gweng ta hero nikecho then dong hit gi dala to ne poko chako ngado call kama mane gimiyo ineno ka jogi last Elisha ka nogolo thum yiro ka odugo hit machiegni album ne moitigo en thum manonuoyo to ne en Mombasa. Koro Elisha sime mane igocho ne Elisha ne yawa thumbe ni osechopo Nairobi, thumbe ni osechopo kuma kama iwinjo aya ng'ane ne be Odongo bende okawe time mondo mi wach niya anto kora nyadhi gocho kuma kama nohero River Yala ma no make sure ni be inyalo luonge to en River Yala kanyo mogoche nikech ong'e maber ni pod omanyo. Koro mane gima biro bedo matek gisani to podi ok marach gisani to podi sami timo gimoro tim gimoro king'e niya nitie jo short term ng'ato nyalo biro go thum achiel to lal dong adire apenji ne nitiere jo short term manosego thum donge then bende nitie joma no hit to kia ng'ato kaka Boyeta no hit to kia Boyeta no ko hit Boyeta no trend koro nitiere hit gi winjruok Boyeta dong mana thum achiel mar abiro geriel achiel but ento
Anto wanyalo dok ne chien nikech ang'o en album neno at least thum achiel nok owinjore ne nitiere Auma Nyaropoda and gine weche mane wawacho nyalo kelo mawazo dong at least ne en gi thumbe moko iwinjo aya koro neno ka sani thum mano owinjre en Min Baby Min Baby man. Min Baby ne mar ng'a? Min Baby ne mar Fred Woodmother. Fred Wat gi Lawija Kabonyi. Yeah, Fred Woodmother. Fred Woodmother. Wan gi bende Oluoch Digital. Oluoch Kosiluonge nang'o? Raila kiongozi Kenya. Oluoch Digital. Oluoch nene band Musa sani. Ene band Musa. Tukumbukeni nyuma jamani, tumetoka mbali na hivi sasa nowero nyaka ywaya Wuda Lego. Mano Oluoch Digital. Koro short term. Mago Jomo o trend to gi kia. Yani bingine nyalo iti kia by the way. Koro ineno joma sani gitimo gimiluongo niya micro artist mako kabiro igolo thum achiel idwa ni chop kuma iwinjo ni ng'ad thum kuma odongo kata ng'ade kata inda ng'ade pango shok rach lakini be ji nyalo biro ji nyalo biro aito be maling'ling moro be nitie niya ok inyal wuondowa ni igolo thum yes inyalo trend dong e TikTok nyalo trend lakini inisegolo thum within dweche moko oseluongi loka koro an gosiepna moro nitiere loka an gosiepna moro nitiere loka koro ok inyal wuonda niya ni joma osedhigo wer moingo kata odongo ama thumbe gi winjre kono moingo konwa si linga ada ni mawinjre iwinjo niya ing'eni an ng'ama ber omari zalenya an ng'ama ber lakini ok inyal wuondowa niya joma osedhigo wer moingo kata mano koth Jarapogi yani thumbe gi iwinjo kocha ndi iwinjo koro king'e maber ni Kenya ka ema thum osetamie goyo ma in kati bed gi full band complete onge gimiremo nyaka microphone in go mar wireless to still ji ok nyal biro manyiso ni jogi giwe wuondo ni gidhi loka ni opangni tich idhi loka kowe artist madongo to nyalo sina shida ana onge shida gi Musa Jakadala aonge shida kata winji ni Elisha madhi Odonge madhi sina shida awinji ni jok madhi go sina shida awinji kata na upija madhi ana onge rad gi ema awinji ni Okoth Jarapogi dhi ana onge wach enia moizo niya gin joma at least Kenya ka ok awach ni dhi ukuro rach na mami an gi nyiego moro an mago gik kata dhi ok dhi an gima konya go malich onge koro kidhi to dhi ne rani dong koro penjo ne niya ka Kenya ka ema ema samoro thum otami goyo Kenya ka ema ipong' mana sa kionjo kidhi go chamoyo ok marach sa kionjo eminyalo pong'e sa kionje minyalo pong'e ok achaya an ok achaya ng'ato kata di ina an chunya ng'won chunya ler ga sate koro Kenya ka inyalo pong' sa kionjo koro ka MC oselando no ogol ji oko mondo koro ji odonj adiedi achiel ka chulo miting'o pesa lweti kodongo kibro dhi brodo ka en sa 4 idhiri ang'owa pesa nino idhiri pesa nino kainda the same mabe onyise ni kapo dirang ni keni manyoti to ajam osedhiri iwinjo ka Elisha the same ka artist go the same to in
Kona gima jogi omo loka bwana. Koro, Iluoro mabor. in short, loka ok gidhi ni maybe tich oluongogi. Jogi manyoga nyiri ang'o? Ineno, winyi makoni, inyalo winja koso ok inyalo winja. Ng'ama winjo no. Koro. Kaka ling. Jogi omako loka. An ng'eni samoro alinga arado gi posters moko nikani ng'ane keni Germany tour. Maka chode. Ok chode, samoro in gi nyari moro. Kuro dong. Omisi kuro dong. Koro owacho in gi nyari moro Austria, in gi nyari moro German, in gi nyari moro Australia. Koro obro in kia nyinge bache makono. Koro imanyo ni ba moro ma jakaranda. Imanyo ni ba moro marom gi JB. To indiko nyinge kanyo. Kuri ipango ni date. Iwacho ni 24th, 25th, 26th. Kiana winjo kiani ba nyinge gi gote. Kiana winjo mana ni kiani Ole Suit. Ole Suit ingeni capital city mar Norway. Kuri dhi gocho kanyo. Next time kamano aya. Kiny ka piny oru. We appreciate you so osemi email lao moro ma gimo machalo sweta maboro. Mama jacket motimo yierno gi opens moko ma nus ma jothumbe moseit rwako opens moko ma iluongo na nyang ma jakarate ma ng'ane mago bina ka irwako winjo Isewuok iyiengori e choma moro kama mar street light. Koro an igo picha tok flower moro. Dongo mari dhi ng'e ni dhi. Banacha dhi ng'e ni dhi. Tigo picha ndege. After our Europe tour, we are heading back to Kayole. Dang iwuok Europe tibiro gojo Kayole. Ano kariami. Apinyo mari beni in realistic. After our Europe tour, let's catch up. Let's catch no, mago fake life maong. Iwinyo. Yeni No dir baby ne. Koro odhir baby ne koro baby ne pango ne sauce. Yani gina gi mindiko. Dikichango. Apinyo. Makata king'iyo visa ena visiting visa. Onena visiting visa. Mabe na ledhora airport ma ang'eyo. What are you going to do in Europe to visit? My friend. The only ngini kiedhi loka, indiko gima idhi timo, chieng' midhi duoge, nyaka indiki. Koro jogo dhi ang'o? Onena visiting, nikech ok inyal wuonda niya, Europe tipong'o to Kenya ka po. Kuengo thume Kenya ka. Aya, sama idhi kono no. Idhi yudo ang'o? Ang'o midhi yudo kuro? Yini ichal nyako ma sama chode dhine maber, to a girl with a big God who post caption small girl with a big God. Small girl with a big God. Kacho de dine marachati men are dogs. Iwinyo. Sama chodo ye pitch ni mera akuri ina fiu. Iwinyo. Koro mano nyaka wangi mano faking life. Diani yawe kam. Ok nyalore. Nikech ang'o? Mano gima kata in kibedo mos adier ma Nyasaye. Ti follow gino mari. Bineno ka gimi wacho no turilo miriani yaw pacha jogi dhi chodo ga loka. Ani gino nyocha ke by the way. Anyo chang'anga ni jigoche loka. Otamo wang' mogo wekona. Anda keni gini chode. In fact gini miyawi. Kichunge kaka dangi dhi goch loka tiduogo gocho Kayole. By the way gimo watamo wacho ni nigi sense. Kado kwa loka no nego dhi kanye. Red Square. Ini kia loka. Kia loka kori gocho chu Kilimani kuche KS kuno. Sio semiyudo. Iya loka tidhi gocho Kayole. Iya loka to joge ni ywak ni onge gima chulegi. Mano ng'ani nodhir girlfriend ok ochulo guok. Ai bende jok ma gin godo loka guok. Ger
ger makonyiew ni piano ma ing'eni Aprem Artist ema gin makoro ne abiro negi ka mondo at least wan wapuonjore wan wapuonjore do iya ma do ngulo mondo wapuonjre uru Kona ni jogo konyiew negi piano to tema. enia do ana we kika yani ana setio gi Upcoming Artist asebedo nyaka jiranda Upcoming Artist ma samoa gocho pile samoa gocho tok thumcha ogocho ne ng'ama ni lokano to o video call icheko keyboard kabe keyboard otimre nade okrak ka poni jawaya moro no gine icheko keyboard koro kidwa ni go thum go thum iwinyo asenena nyaka kuma oma Upcoming Artist uniforms mag band mai Abe to uniforms mag bani ka dongin ka gina ready made moko mag 500 ka koso yawa bwana koso ntiere moko masani ginyiewo Salenya ludhi nyalo goli oko ludhi nyalo miyo twang'ni band full bwana Upcoming Artist shira ni koro gimomiyo koro jok makonygi go nyalo luso nikech ng'ato osemua konyi in mondi ok hit koro kanye mango manyo tamo moro to oleng'ore kuome koro mano gimiyo ng'ato nyalo chai nikech ang'o kata mana kibedo ga sponsored e school dong promoter ni bedo mana maber ka at least igolo hit moro itrend o scroll TikTok ne kama oneni Ka in e school be sponsor mor ma ke kalo. mor mana kikalo Namba chiel. ok nin makiny ok nin makiny kiny kisesomaki kiny ito dirisa Sponsor siko dingine anabiro wei. Aningina bro wechulo vi. an moro ne puonyaga nokasamana ni yawa ni yani in an nyathi kich ma ofuwo iwinjo ng'eni mana dagi waya moro koro ing'eni nyisi nyathi kich mofuwo nikech ang'o oneno ka gimokonyigo ok idonje koro mano gimomiyo ineno ka Upcoming Artist nigi shida hit norumo kuma nani mana jok ma kwano nika magi gina gitemo matin gin ga thum mar at least gigo thum moro at least ang gidogo ama jodala wong'e ni ijathum ndi nyaka Upcoming Artist moko makata kodhi e gweng' ng'ato kata mana thumeno onge kata e ground thum en ge memory card en ma en ge simbe nikech ang'o manyiso ni either Upcoming Artist gi ng'ato ka ng'ato odhi omany tich e band madongo gi Ng'e wan gi Jamigori bende kane en upcoming mano message mane mimiyeno nikech ang'o udwa hit karang'o udwa hit karang'o to pod umanyo joma chulonu ndege udwa hit karang'o Umari ida hit karang'o timanyo joma chuloni ndege idwa hit karang'o ing'e niya kionge keyboard ok inyal wuonda niya ni iyudo promoter manyako onyiew ne keyboard kok inind kode dak gi konyo nyiri wetegi dong Akwino nitie kucho dak ere promoter manyako mosekelo ne kata Akwino piano ni Akwino in nyako wadwa an loka kucho bigochi akeloni ama Akwino an loka ka an swans ama kata an Jackie Wright Nyarabandu anyiew ni ang'oa anyiew ni piano ama apango ni sauce moko bigochi promoter manyiri in fact chuo nigi promoters mang'eny manyiri nigi promoters mang'eny machuo nyiso ni jogi golo ga kaka magolo ni Akwino koseneno kaka Akwino rundo to pache dhi ni ka Akwino rundo kama to en gi law kare kobedo duk koro omiyo Akwino piano same to mine moseti to neno ka ng'ato dugore stage nyathi mawuoyo okoni wanyiew ne piano
bwana otamo wang' mogi ng'eni an giga kia bwana lakini yo miwacho gigo to chalo gima gin e gin. Nikech Joma wuok ni promoters gi jogi jochode jogi dwa gimoro in return. gima ng'eyo piny ka onge ga gima onge reward to Onge gir nono. onge gir nono nikech ang'o Omari ka nyako weyi ni ionge pesa tiyudo pesa toki koro omdwa duogo tim ang'o iyudo kanye mondo don koro koweyi to weya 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 nikech ang'o nono ni ok itimana ok ifa koro ng'ato kok nyal konyi kapodi iya piny koro mari upcoming artist nyaka koro nono kata 10 years Salen. To umbo sani kodho ni chal ka gima tinde unyalo biro Nairobi mudogi ma ji mang'eny ok realize ni ne un Nairobi. Opogore gi ndalo mono dongo biro Nairobi bwana ko biro to jomopengo e bath wang'a yo chuny gi chando achanda ni ang' nwa cham. En niya gima ng'eyo kisebedo brand ineno hit yot Omari nyalo wero kata mana glass ya ti hit maintain ema koro tek ga iwinjo ing'eni ng'ato kogolo oiti gi album mokwongo mar ariyo ko iti gi album mokwongo jiritie mar ariyo kichaki ishine mar adek koro yun in brand ineno ng'ato kaka odongo sani odongo bro wero dugu to ubro donjo ubro ng'ado to ubro dhi to ng'ato upcoming artist to bro chung e stage dengo le to Omari wonya gi ngona ndono gi banjo tindo to odongo to komane aduri apenji ka ng'ato atugururu apenji ka ng'ato nyalo wero yaye wacha ni yaye ti donjo koro nyisa ni ng'ama luoro message gidwa it karang'o yaye udongo yaye to jingado kaito number 3 gima miyo awacho ni upcoming artist masani one manyiso ni at a given point imbi wacho ni ok ni wende te mag boss ni nigi message ni sawa kata ka message onge lakini en niya ok kuongi yie ni to adhe mbele lingane mondo ng'atano no se identify ni bwana ago nyaki identify crowd jok mamieli niche kore ng'iyo niya niche ne ok dwa message ok ni kamano ing'iyo niya joma gonegi thum audience maga gin jomage gin jokoko kata ka gin jokoko to koro akele dong koro ing'iyo kaka jogi gin then number ng'iyo gima kelo ni pesa yin wego thum ni adana wer kaka ng'ate in wer mari then number 2 thum en beat ibiro ka upcoming artist ng'ato en kano ka kata mana nitie jok mane osewinjore iyudo ka ng'e ni thum oloko kata thum ni e climax ok ding'e pogo tek to magi ng'e ni sani eri thoth ji pod wer gi trend moro mane ema wergo cha upcoming artist yani ng'ato ne udwano wer kaka inda wer udwano wer kaka jogo wer ing'e ni kiwuok gi gima idea gima unique ji bro luwi mano mari kendi ji ok lar kodi iwinjo ji ok lar kodi number 3 gimomiyo upcoming artist bende sani otek en niya ng'eni kata kaka i carry out yourself kata kaka iwuoyo iwinjo kata kata bed mane igolo thum achiel ok rach na lakini irelate gi ji nade iwinjo bimoso jogweng'u kata kidoko dala bin ng'ama inya rado gi kata ng'ato binyalo golo agola thum achiendi no to iwuotho gi tindi kamano mok ihaya gari yawa udhi matek isegolo thum achiel isechako pondo ni ok idwano neni sani ipondo ang'o ang'o mipando gi thum achiel ang'o mipando gi thum achiel ipondo thum makata ka olor YouTube to ji okiai ta ingolo thum achiel ti isechako pondo ni idonje gari aya kata ke bed mana ni idhi record in kok i record mabe ikia kata idhi hit
idonjo kata mana Barikiwa ama kata mana ka Kido kata mana ka Jeff ichako ni wabiro ng'eni ti words moko ma kiwacho e dhogi Wambe wabiro kanyo. Yani wan na kodu wan mana kodu yani pod wantie Ne jok mapingo wang, ubiro neno wang, jok machan. koro wabiro neno to pok ji owinjo kata thumino. Aya ng'ato biro rekod. Aya ng'ato chako ni jogo kiawa wan makodu. Kora ipenyo ni yawa upcoming artist obuogo joma noseit koso kuongo joma noseit. Yani jogo kiawa. Wambe kanye mwabire. Ni wan mana kodu. Koro ngini ntiere words moko mathindo gilep gi mama duonga. Madino ni mbele. Dino ni mbele. Koro inyalo paro ni maybe igolo thum mondo maybe itrend kata nang'o. To ibiro ka samoro ni igolo isewacho kamano. Inda odhi winjo kata thumino ama Odongo odhi winjo thumino kata nodwa mana go kodi collab. Elisha odhi kata winje kata okotho bedo piny moso winjo ni koro bwana ng'ani werang. Ama kata mana So ni sedino yori already. Isedino Kech yori. jok mane nyalo partner go mondo mi dhi mbele. Oseng'ado yori owacho ni kama pok owuok to mae paro mosebedo kama pok owuok ten gi bong sasa boro. Koro we fake life Omari. Kinyalo dak e od siling 2,000 kaka madake. Dage tekni piny otimo nade? Piny oruni iwinjo. Aya kinyalo then gimanyo gi idwa ni cop lifestyle mar ng'ato. Iwinjo. Omari rwako ga law machal kama. Koro gombo en ga gimo marach. Omari rwako ragged makama design makama. Iwinjo Omari dhi twengo ga kaka bolo. Isewuok idhi kabolo. Omari timo ga kama isewuok idhi kabolo. Not knowing that in sama jo artist madongo ge timo gigi gin gi success kuma ginyalo yude pesa. Jomoko be ng'ato kaka Prince Indah samoro bolo twengo ne kaka marketing strategy. Samoro be kata twengo ne kaka osiep. Samoro bende law modongo orwako ne ibe idwa ni ndi idhi rwake. No to look ni jathum moseit mosebedo brand en kata go mana simadi gimodwaro wang no yudi iwinjo wang no yudi to in koro mane gima bro keti ni nyaki man miyo ikono wani kopogore godongo swago onge jathum minyalo tiyogo. Onge dongo duok odok dala sana timbe kake dok adok dala nang'o wamodhi pi kuom wachno. Nikech in Odongo miseng'iyo tiyogo. Otamo Odongo wuodo kana. Koro adok dala nang'o? Chon ber to tinde wawacho for example ni there is a time Odongo nowacho ka wan kode ni biro chopo time ma en ok obirito ne thum weye en obro we thum kende. Koro that time Odongo we thum. Mokwongo Odongo pod tin okanyalo wacho ni maybe kochopo age makama to owe thum dong. Then gima dwa ni a clarify mondo mi Odongo wach no we thum. Inda bende nyaka bini koro sewer ne ji makoro ojony iwinjo. Elisha gini be koro wach ni antro koro wan waol iwinjo. Nikech ing'eni jogo se rita jogi mondo ng'ato ogole kata mana thumbe abich manginene. Ng'ato golo thum achiel odonje Angolo, ng'ato golo thum achiel odhi Mombasa, ng'ato golo thum achiel bwana yao. Ng'ato golo thum achiel odonje Sunga, ng'ato golo thum achiel odonje Angolo. Koro I feel ni Matindo gi mada lakini anyalo tiyo go koth, anyalo tiyo go Elisha. Indah knows me the same. Ong'eya personal nikech kata mana en ong'eya mabe ojamiya gimoro en kadhi kuma weche to ok oweya nono. Ema podi
yani ema ok gin okumaru rugo sa pok yani en ng'ata ok awacho ni ok en ng'ata lakini ok achiegni kode. Ing'e ng'ato nyalo bedo ng'ati lakini ok ichiegni kode. Amiso aselimo nyaka dala ma an awuon Cynthia opethona ma waneno Fredo koro ne miyaga lepe ineno lepe moko manoitgo kowero ngima miyiero ka koro nitie kinde mane Fredi nyiewo lewni ma show ka show nyiewo lewni koro an fila makwongo rwako Fredi ema nomiya ka riambo to bi upenji in gi namba ne. Aya ng'ane Elisha be ber en ma ilaw to ok do miyi pesa to nyalo miyi Elisha pod ja design Odongo to bi mi pesa en obiro nyisi niya tim kama mondo iyud ang'o Odongo to gole iyud pesa no. Jatelo ko go Ineno Omari ng'ato kaka an sani dong awuok an town dong koro mari jatende ni pesa be kokigola inya to la olal nango pesa lal na pesa ni account pesa lal na ni lwedo gwenyore ya koro mari an anyala tiyo kod yeye te en man ni joma tindo gi papati nango okija tiyo papati en jathum Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Papati bwana. Papati koso Papa J. Bada Ya, wacha ngo. iwacho dieri kia papati ing'e ma Papa J Wan gi papa yo Augusto. Kasto wan gi Papa J. Alafu nitiere jathum ma iluongo ni Papati owero wer moro ni Vera Wendi. Vera Wendi. Chon kapod atin tawinjo kama madhaona. Mamnero samoro kwa kang'e. In TikTok. TikTok rantie. Okirado kata gi ng'iyane ibro nwang'o. Ok winjo ng'at moro ma chien ka nowere gi Sube Beto. Were gi Sunya Migori. Bwana. Papa J mana winjo wachne. Adieri no tamo wang' mogo. Number 3. Number 4. Papati akia. Koro number 4. Uncle Lady ber Uncle Lady ng'ata. Koro number 4. Gima pod tamo jogi. En niya. Anti ngena punjo koro ng'amango ero kao tips go to kao. Wase wuoye ba wache studio. Aya. Ibiro ni apoem artist gi. Samoro jodhi kata kuma thumo riwe. To oketi bana ni Omari wangi chak thum. Kech kaluwore gi launching no ine mitin. Omari mane irwa ni donj ka ji osepong'. Ting'eni seche mitimo kiburi gi. Jok man malo ka be ng'i wacho ni
ng'atni onge. Next time ukichak ketie posta. Jathum nyalo wuonde unda gi dhoge lakini ong'e gi e chunye. Iwinjo? Koro wach bro ni ok adwa donjo stage sani no. Samo luongi no in donje go thum. In osemi pesa. In osemi pesa. Mane idwaro. In fact in mini go be. In mane go be. Koro koni ni chak sa pagare. Kidwa ni be idonje sa 4 kata sa 3. Ipanga show ni kanyo. Next tok ka launching no setemore kanyo. Tidhi tigoe. Idonjo kata sa 5. Idonjo kata sa 5. Don ka ji osepong'. Idonja. Winjo. Koro aya mano number 5 donge. Number 6 en ni sama ichako thum ng'i nying mitiyogo. Ok inyal tuch niya an iluonga ni sawa. For example ng'ato ndire ni Prince donge. Prince Inda donge. Once ni Prince no ema ji ong'eyo makati tuj mana ni Prince ng'a. Onge Prince ma ji ong'eyo gin Prince adi. Mabe wan gi Prince Inda donge. Gimoro ne werge Toby I think donge. Prince Toby donge. Koro ibiro ni nying ni sama wang'e idhi kata maybe idhi gocho kumoro. Gol ji wacho ni Prince Inda ema ging'eyo. Manyiso ni en ema osedonje it jopiny. Manying luongri kata ni kuon galot ji biro ng'adi. Bana tamo seche makoro wachiko makoro waridre ni nitiere gik moko ma bende pok wa discuss kama koro waridre ni pimnwa mana eyo machuok wach ma osebedo ga kaka lwete neno ka lwete ondisre kanyo pete nitiere koro inyalo mapimonwa ni upcoming inwang'o ni ng'ato kosewuok weche mag pete gosebedo kaka mienre to gi jothume madongo go be ywaruok moko mag pete gi adiera mane mantiere e tok wach ni kata miriambo mane misconception mane ma ji kawoga ma ok en adier. Gima ng'eyo ni ng'ato go timo gige kien. Iwinjo? Koro samoro kuma dhiye opogore gi kuma mari dhiye. Samoro nitie ng'ama believe tu e ang'owa e jalemo. Then sani bende nitie joma ber wakero ka ni mondo maybe Ji owuoye. Ji owuoye. Iwinjo? Kaka mari ne mar ji owuoye. Ma rwakaro ka mondo ji owuoye. To aweduoke piny. Ni walo. Koro afil ni claim ni ka ng'ato nigi pete jomoko onge go dong. Ka ng'ato nigi ring, ng'at machielo onge ring dong. In bende apani inyalo join ng'ani mondo ibende kata ka en motimo mondo ji opong'. Itima to ji bende pong'i. Iwinjo? Yie mang'eni thoth jothum ilamo negi. Nitie jomo believe tu kuom lamo. Nitie bende jomo believe kuom miti shamba. Koro joluore. Koro for example, ne ng'ata ng'ata ma poko ogine, ne ng'ata ng'ata ma maybe if idwa ni mak piny, inyalo chako wuoth ka. Ae uru gi weche pete, inyalo chako wuoth ka. Tidhi adiedo kichopo bath adiedo skul kanyo. Atomisifa nyalo nyisou. Nitiere dada iluongo ni Rosalia. Koro Rosalia okonyo mago. Mos kuom lando biasache e biasachu lakini okonyo mago. Rosalia. Rosalia. Ichopo adiedo bath adiedo skul kanyo. Ipenjo. Iwinjo? Koro weuru angaika kia ni pete. Jomoko sani rwake mondo ji owuoye. Ing'eni ma endi en LTN. Wano wache kaka iwache oko ka. And in inyalo konya. Iwacho ni ng'ane daktari ni iluongo ni ng'a mono nende ne. Osama. Ni Osama ni daktari chu. Ok onego wa provoke the dead. Mano penjo moko. Ondika na mumani winga mati munade. Winga moto. Otamo maybe penjo manyalo penjo ka gima koro wach gi ka gima tieko. Shows misegoyo kanye mas ke bokise file ga solo mikoni yani challenge misekadho go MC ne mi feel like koro idwaro give up. Idwaro chako kata biashara moro. Idog dal pur kata muogo.
Number one, pesa nitie lakini okanre baba, okanre iyudo ka iyudo pesa in gi shughuli gi moko, koro samoro inyalo dhi tiyo to ng'ama omakoni job iyudo ka obagi, koro it's better ng'ato orni deposit chuth. Koseoro deposit nyiso ni koro tijino timre mari, then iboyudo ni sama igo bei, thothwa onge managers, MCs moko nigi managers ma kidwaro job to ng'ato gochoni ni bana watem ka, koro en mobagen gi client cha, koro thoth ji goye manual. Sa lenyo luonga wabi atim ne MC, ibe nyise ni apod ionge pesa samoro mabor, koro mago challenges ma samoro ji kale. An asedhi tich nyaka Nakuru moko chula. Yes, asedhi tich Nakuru moko chula. Tijwa ni bende ogine ong'eny gi nyiri gi kong'o warembo, to kure ing'iyo mana kaka idil gi ng'ato, iwinjo, idil mana gi kaka ing'iyo ni bwana nyako ni ang'o mokeli, tang'o ma itegemea ang'o mbele. Ondike mumene gik mwatimogi gin gik manosetim, to bende onge ng'ama bro siko. An bada ni chieng' moro kata ka atho to nyathina moro ok winj matek, iwinjo, oketo ni sama in ngima iwe foundation ni e yo moro marach, ibedo ni kora be chieng' moro kata nyuol, ero kaka jomoko wacho ni an buoch, ama maybe an aketo family, koro ka chieng' moro anyuol to anyalo bedo proud ka nyara moro nyalo wacho ni mano babu ema nichoge thum cha, nyara somo kata mana e academy moro donge, koro at least obedo mamoro nikech niseloso ne ang'owa foundation ne moro. MCs biro piny maru, MCs manyien wuok kendo gin upcoming MCs, ere puonj minyalo miyo gi, being that ni isebedo industry for sometimes, advice mari minyalo miyo jok ma korka donjo ei game ni? One, upcoming artist ma koka donjo en mana creativity mathis, inyalo anyalo dhi show samoro ka onge kata content, lakini ok adwa nadonje mar ang'owa mar ng'ato, nikech ing'eni kigoyo giro gina ng'ata kumo gina nitiere ong'e maber ni mano to wach mar ogina. Kigoyo wach mar Minijaki ung'ere gi mano, koro in tidwa wache nang'o. Kigo gir Japan ng'ato ng'e ni ma to wad mar ng'awa, wad mar Japan. Kigo gir Japeng Lora ma marwa, ng'ato ong'e maber ni ma to wad mar ng'ane. Koro en los mari kata rach, then bende kapod ichako kuongi many pesa mondo dhano olwori. Kapod ichako we keto demands gi bende malo, iwinjo, nikech samoro bende ng'ama ong'eyi moro onge. Then artist MC maber en MC mabedo gi ibedo gi ng'ato achiel, kidwa ni ing'eri bed gi ng'ato achiel, ok ni sama tin in koni sama tin in koni, mano ng'ama biro ng'eyi onge. Koro en odwaro mana dedication mana matin to ng'eni sami dedicate yourself ne gimoro. Ntiere samoro be kiyudo pesa ni mang'eny, iyudo pesa mang'eny, gone osiepe gi erokamano, luong jomoko ucham lunch, uchiem, nikech ang'o, wanyisi tijwa ni pesa gima kik ilar ka gi ng'ato, nikech samoro en pesa mar lana, samoro ng'ato eri omiyi mang'eny. Koro en ni nitie tije moko minyalo timo nono, nikech pod ichako, pod imanyo, then bende nitie joma nyalo dwari, warembo nyalo dwari, whatever. Koro nyaka ing'i mana kaka iwuoyo gi chunyi, ting'e maber ni yawa Salenya, an ang'o mogola dala, to kane pok awuok dala, ang'o momiyo nyako ni otimre nade, ong'eya, ang'o momiyo nyako ni ong'eya, nikech
iwe bedo tamo nyako ni doko timna doko ng'ei koro mbona obi life maybe orudu mano wacho kacho maler maybe otamo ka koro wagi ka gima lunge wach minyalo gombo mondo mi ochopne jok ma oneni kawuono kokadhe wang' jowi mar Salenya TV kaachiel kod LTN wach ma maybe ok wapenji to chunye gombo mondo mi ochopne nyikwa Jehova iko Jehova wan ana onge chuny moro marach gi ng'ato en mana ni samoro akier ni kumoro samoro ng'ato kier kumoro dhano nyalo rado to ji wuoyo samoro maybe kia otamo iwinjo kumoro ng'ato dwaro tamo kuma kama koro en onena gimoro ni kwe gi hera piny mwadakie ni onge ng'ama siko moloyo bede ng'at moro manyalo ji tegemea kende iwinjo webedo ng'at ma siki konyo iwinjo in ubedo ng'at moro niya in ndani usiko konyi sate mane gimi ibro donje gombo moro idwano seri gi ng'at mane gi ang'awa mane gi pesa to remember ni kata kido ng'ato ng'ado ni ndege kawuono kiny noweyi yang' in nyaka yudo wuoyi ochulo ni kata mana gini in ng'ang'o dong onge nikech an sure ni Kenya kata onge ng'ama bro mi onge dichuo mabro mi pesa ni yawa ero wan osiep na nindo kodi kaw makama dong onge koro beda ng'at moro manyalo ji timana nade ji tegemea kende mari matin no survive godo kaka pile we dak life ma ng'ato timana nade odak kinyalo chamo alot gi kuon inindi mondo wanene ka piny ok ne runi to wadak gi kwe gi hera kamano kabisa tamo maybe inyalo nyiso nyikwa Jehova ni koro giyudi nade social media en mano otamo wudo kana otamo wang' mogo wudo kana an e TikTok kumoro amora antie kawuono ugosho kanyo kawuono wan Benelux dhano dhi chopo kanyo maber ma serious koro nadwa pass message moro ka to ma en mana advice moro en ni ma advice mana joma nyiri weuru manyo vijende manyuru jodongo ok bi keto uga ng'owa ok bi keto ugi pressure mang'eny jaduong'e koro in gimitim joma nyiri ma Kenya ka manyuru jodongo gimomiyo wacho ni gimany jodongo en ma jaduong' ok bi keti gi tich matek jaduong' en kisemiye shot achiel moro mawom to nindo iketo ne yedhene mag sukari gi bath kitanda kanyo iwuok idhi kumidhiye opogore gi kijana koro an atiko chemono anere Salenya namor wacha kanyo maber kabisa nyikwa Jehova mana kaka iwinje no mae onge gima kapo ni yawa ka kijana ok nyal chulo ne ot to onyalo chulo ne ot koro tim gima mori to kik itim gimoro be ni ng'ato timo remember ni chieng' mitho osiepe in godo ndi wan wabro biro to wa feel sorry iwinjo kwase feel sorry to wachiemo wametho kose yiki twadhi go sherehe bath dalau iwinjo onge osiepni mabro dong' e liendni yawa Salenya nyocha osiepna koro we timo gimoro ni ng'ato timo we timo gimoro ng'e gimogoli dala ng'e gimimanyo ng'e gimidwa an atieko owacho maber kanyo nyikwa Jehova mana kaka iwinjo no mano iluongo kanyo ni otamo wang' mogo MC ma Nyowila band mano motele kanyo godongo swag walenda achiel kachiel koya ka iluongo ni ka wash in mayudore Umoja 3 stage opposite kama kichopo Umoja 3 stage idonjo kanyo nyalo yudo at least game math moro kanyo chiemo nitiere kanyo maber kikawo budho my joint interview courtesy of LTN Luo Trending Nation Omari Nash kaachiel kod Salenya TV waraduru kendo in the next one up next one kanyo kod Steve Oje Jamigori until next time nyikwa Jehova
Adios. Birthdays gin achiel kuom gik ma wakalo e piny ka. To ne thuondi kaka Omari Nash. No. Birthdays ok en aena odiochieng', en okang'. Mae kinde ma waketo gik moko thenge, waketo ngolo, kendo wahingo tich matek ma wasebedo ka watimo. Kama e gima watimo wang'ni. Siku yako uko ready? Songa karibu. Ngeso tarik 26 dwe mar 7, yore duto chomo Game Changers Lucky Summer. Kama wadhi interrupt normal business, to mana e nying achiel, Omari Nash. Awone mano nyuoliga, happy birthday. Ikri ne nyasi mar hingo odiochieng nyuol mapokone e piny Luo, ma ikelo ni kod Gala Empire Entertainment. On stage, legendary poet rumba maestro Omondi Ngoe, Sakaja Dimple hitmaker Uncle Eddie, kachiel kod jothumbe moko mathoth. Dhi ketie wi koki kod ngolo namo yiech nyaka che. Kadonjo to en mana shillings 100. Ongera. Tarik 26 dwe mar 7, kwa wacha happy birthday, wawere gi duol, wamiele kendo wamor kanyakla. Oteni okeni kod Luo Trending Nation mopandi inyenyo elela. Happy birthday, Omari Nash. Omari Nash. Nadi, Omari Nadi. Nadi, kata keki kata. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.